Kachiel kod shifa diere osebedo ka okelo wanyalo wacho ni wich bara ne jopiny. Kata kamano Dr. Gando lero ni gitemo mar mondo mi giakomodete kende kinde mabiro mbele seche moko bobedo kotiyo makare. Kata kamano Miskellah odiochieng' manyoro ne untiere ndara ka ung'anyo kotudore kod midhiero mopogore opogore mosebedo ka timore e sekta mar thieth ka bende udwaro mar mondo mi ong'i maslahi mano mar jochiw thieth kata lakteche matiyo ute thieth mopogore opogore. Ero koro osuptal mano mar joTRH okete rang'iny mar level 6 onego bed ni ing'iyo maslahi mag lakteche matiyo kuro e yo machalo nade mar mondo mi ywak makinde ka kinde mag lakteche kik wawinji nikech kata asomo oboke okinyi ma kawuono kaluwore kod ng'ur manigolo kotudore kod tho mano mar laktar mano Dr. Chacha mane tiyo Kenyatta National Hospital to kane obedo matuo obedo gima lit ni Kenyatta National Hospital nok nyal thiedhe kata obedo ni nosebedo kothietho kuro kuom kinde malach. Maslahi mag jochiw thieth mabobedo ka thietho e od thieth makama nikech koro nyaka sani nyaka med kwan margi owinjo bed ni ng'iyo yo machalo nade mondo midhiero mwasebedo kwanene sekta mar thieth ng'anyo mag lakteche ywak ni lakteche onge okumba mar thieth kik wane e kinde madhi mbele kata ka wadhi mbele. Kamano penjo tieng' diere yo wachak gi mar shani ng'eni ka koro osiptal obedo level 6 ma koro bedo not more specialized care to mangiso ni nitiere thieth moko moko dwa ni mondo bende otimo thieth moko matindo tindo minyalo tim e dispensary health centers go kaka Kenyatta kama koro natie en nokedo ni wach moro ni ka wiyi bari tisesweko e osiptal notamre nikech gi malaria minyalo thiedhe sub county kata district Kisumu district kacha tichopo e level 6 mano notamre because when resources gi osiptal ni en mar specialized care en thieth ma rang'iny mamalo moko ni ketho seche ji ni jipango laini ne weche mag wich bar minyalo thiedhe dispensary ineno to mano nyiso ni koro nyaka koro county be nyaka koro tiegre ni ging'eni koro dispensary health centers gi sub counties gi nyaka koro bedo osiptal motegno manyalo support kendo gini chalo uni hub and spoke ni hospital ni diere kae to we jute gi supply chain other centers yeah ko county do challenge nyaka ko gi loss other centers manyalo fanyo diagnosis ng'ama miyo mondo dhi oyud thieth makare mar cancer nyaka ni sub county cha ni daktari manyalo diagnosis manyisi mama ni mama ma ok en infection ma en cancer e samo winjore iwinjo ngiso mama ni mae you have a heart problem the mondo timni surgery diagnosis e samo winjore ok ni antibiotics at because okiketo properly trained healthcare workers supporting hospitals mono mokwongo sikeni ni ene da nima malo no bende koro be medre malo matin kata consultation fee ko bende silingi 200 winjo to nyaka bed ni jopiny nyaka bed ngado sha kata gi ways mag chulo that bill maka gi ongado gi okumba mar thieth ni eno bedo kumba matiyo ok ni ingadi to kidhi hospital to konyi iwinjo so that's our demand ni nyaka koro bed ni the uptake mar shaka the up to balance gi services kidhi jopiny dhi ni sengado sha to kidhi to yathonge yeah hospital me wayo nyaka koro bed gi proper management ma is now in place ni ka isegero hospital mikelo pesa mi ndiko jotich ma winjore kaka ni ndiko gi management nyaka bed ni en ng'ama otelo maber ok management ma sate ji ni strike bedo gi level 6 ok bikonyo jopiny ka sate ji otich ong'anyo onge tich ni gin pile giwera tige jowa kaluwo haki wabedo mbele wang'eyo haki wa malo magima ndo ji oire barabara kuro nyaka wayudi proper management to mogi ni siasa mwagoyo ngene jotiro moyo siasa giga ping giga kweda gi ujuaji mingi kiko kelu ujuaji e wach mar thieth kiko kelu ujuaji e wach mar how the hospital is going to be run and I do challenge na jo thieth healthcare workers wa ase wuotho piny Kenya kai king'iyo kata mana kaka outlook kata mana kaka kit jothieth ma Kenya nursing doctors jowa at somehow compassion ya dimatin ase ywak mang'eny kuom jotuo ni dhi hospital ini jatuo gisini pidhi jatuo ni luk jatuo ni miya kendi kech kata mama nani tu ndalo moko kata yani odhi ongoke dia rile to goda sama na kende neno kech sicho ko jowa beli because of one lose gi pride wa beli wa jonyadhi yeah okwero gibami stress lakini I want to challenge healthcare workers nika jo management jo county jo sirikal osechuli motu ni everything ibende ng'iera tiro mar jatuo ki jo thurwa sandre
nikech bedo keto wach mar nyadhi wa gisunga mbele then ka wach mano ywak mano ywak ne nyoro en ni wasebedo kwa ngiso sirikal ni wan ga jotich wan morwa en bedo kwa jotuo healthcare workers belong to the hospital maka ndege should not be in the parking lot, ndege should be flying people to kineni tamowa ni okonyal tiyo yo makare itamowa ni wan jima konyo jo Kenya to wano ga mang'iyo ka neko daktari mane ni Kenyatta mano wedo tuo to ni okonyal do thiedhe sama kare to kose dhi molalo ngimane to bodi giteni ochul bill to kai ka mutiga free of charge ineno nok ber no kani ng'iyo weche mag interns wa mose bedo ka konyo interns atamalo predict mag thieth Kenya ka healthcare workers gin interns to gato gisi ni nchagi chamo siling 200,000 tingi duko mshaji kitu 70,000 to magi nyithiwa ma osebedo konyo kana system mag service delivery ko magi manawate mo complain to mogi kile ni sha kata mana medical cover mag public health officers nikane kitiyo ne serikali ofisi mwana kata kitu kata kipande kata kibe ni police kata kibe ni tiyo kata mana ofisi miga omar ministries ntie medical allowance kata ntie pesa mwana ni chulo waga osara mane ndinge lufa auchi le lufa bire okay manimi mo ndi mangu thieth to iga mare lufa rio kapaga chiel nojo ni pesa ni kumigo tibo chame to nwathaga gi go arambe ni colleagues ka tu to ado chako pesa ni to amiyo NHIF ndalo cha ni mondo omiwa go enhanced cover kukane sha donjo to no gole mwago ko mo duoke man November igamo kadho dumana paga chiel sirikal no ka pesa no mungzo ani koro wachoke kendo wadhi miugo thieth makare to kosa dito bidito timore niya county hospitals county governments gi government man Nairobi kai kosi ka pesa ni mongade osachi mo kiyude msachi kama no gimie shamo no migo thieth gidi to giling kode to sha sanyo lost system oro shania tadi ko chiko duka pesa do chopo ne josha to system lock it out kono ini tuo pesa ni pesa ngadi ngiri chulo sha kwanza sha ko kichulo 2.75 mano around 6,000 mara usara alawe sebika gima ikoni wende koni kwa nile fa paga dek duka yo michulo ne serikali to kitu gizimia ni the county has not remitted kuto pejo ginia kana ngada pesa serikali ya ngada shani be gizo serikali to serikali ko le omio serikali pesa anadonje nade mano problem na ineno ko ni wan ko nyaka uket system no agogo kuma ungizo nyoro kana romo ngija loop care professor Kidiki the other day ni gajo ni kero circular moro gi mejo county ni make sure ni uoro pesa no baitani kabirio mondo jogi thieth to yo kipijo yo kadi pijo nia ka pokumio ko kana pesa wa bukuoro no the Ministry of Health atonia gino megi pesa gi 15th ko treasury so circular is a waste of time because ule mapokumio wa pesa unuja kumiwa circular so nyaka either agree ni pesa ndo nyaka uchopesa makare or system ndo nyaka goal that algorithm nia tadiko chiko ilo people NHIF no miogi 90 days ni kukuchuno within 90 days ya kulock jatuo oko lakini within those 90 days we can get services kechini na chied na de gimi de krema jutuo yodo ka ilija nyengi ka ngamamio okonyere bilo kunyal chul indaktari ituo okunyal konya dhini tu okunyal konyi yet kingiyoto ichulo shake ni register to ni okokonyi jutuo ywak koni daktari to ywak koni serikali to pako dis chamit pile Dr. Ganda